manyalo timo kudu hala malongo pinye moko onge oko yie kudu to ethics and corruption adwacho nwanto angama ne chali time mondo Kenya kiku ogi grey list. I was expecting nigi wachnwa I report gino no gi Kenya so ki grey list tama gitimo mondo Kenya wog or angama gitime mondo Kenya kech gima timre en no kwanyal declare Joyce no wagolo gold moloyo DRC. Is it true? Kech manege mwa declare wagolo gold moloyo DRC wagolo gold maromanadi because jomalo also gold ni power. So nyakwa dog barang to goodwill ni ere kaka okinyowa to wachak goyo kogno because the truth is onge ngama bobedi power forever. To Nyasaye bende funny. Nyasaye punishes us after 30 years. Kaka woni ni power in gik me itimo mricho njeweteu. 30 years, 40 years from now. Nyathini nyaka bed musumba ngama nyitimo ngama nyidiocho. Koro awa kwayo no wach Mibadhi japuonj mamiyo nyathi ngato wuok in school kecho dwaro nyamit belie. Ora ogokogno to gima timre Joyce gigi timre Lowland gi impunity. Anyalo wacho ni kama mano bende makele penjo machielo nikech ichiwo ranyisi kanyo mar ng'at ma seche moko nyalo bedo ni nitiere mana ot moko desa kacha to onge ng'ama odak e ot makamano to nitiere mana pesa moyudo oyudo pesa kumachielo lakini ka koro timne audit to koro riambo ni pesa makama iwuok e ot moko desa cha to onge ng'ama odak gigo rosotimo nono. Be paro ni piny Kenya oseikore ne timo lifestyle audit nikech ang'eyo ni Auditor General timo ga lifestyle audit kata kamano be itime yo makare mar yango ni adiera ng'ane pesa ne moyudo ni en pesa moyude yo makare maonge ni moko donjo e yore moko ma galagala. Okwatim tara lifestyle audit. Today nyocha parliament through ethics and corruption okalo giluongo no Conflict of Interest Act ma requires obro strengthen wach kaka jitiyo gine tenders kangogo but agi madwa timo information no giwacho ni information ni okonego mede make public but Joyce ing'eyo ng'ane ondiki county ochama lo prochiko to mtoka moringo go en Mercedes Benz ma $4,000,000 ot modaki mochulo rent ochulo $100,000 be one ready mamondo watem gini not nikech ibo range to en political line machal nande. Ethics and corruption bende gin tin koro Mibadhi kwanyal keto mwagoyo mana ethics and corruption Mibadhi nego mondo wago Mibadhi onego bed business wa waduto. Te business marwa waduto no kose od bura mamalo ema nyalo bedo ni ninde tije nikech kinde mathoth apisi mano mar Auditor General ahinya to e wechego mago mag lifestyle audit gijatimo kata ne ji lifestyle audit to ang'eni ripode makamagi kose tim to kinde mathoth itero e od bura kacha gininde aninde. Ethics and corruption report manyo gol ni iwacho no kane gitimo nonoro e ji 166 ji 152 okomit integrity test do ging'e joge action mamikawe kech ethics and corruption nyalo follow up kirango Mibadhi kirango parliament wa maonge fear of contradiction en populated gujoma in questionable character income gi go education gi so samiso bedo nu jo pinyo yiero jo ilago bodhi parliament ang magi expect mondo gi parliament cha okinyal golo juice mar orange ikidi to ngi ching ma otoyo nyalo loso chik ni rombo en chiembe so wabe kono minya kwa roll back the sleeves kinyirango kanyo wuoyo gi some MPs giwacho no 70% of Auditor General report recommendation okubedi implemented. To ngamano go implement en Koteria National Assembly discuss audit report can government take implementation committee of the house manego luongino ko be implemented no gikaw action gisamon jogo to do benen gi recommend prosecution to DCI to mock under action okaw but you do ka moko gini maginitie gibedo mention because irango tenders maji goye koko gi karibu te Joyce
kokilo matut idon MP moro nitie, senator moro nitie, governor moro nitie. Koro gin tie to gin jo party X or gin jo sani waluongo broad base. So iwacho no utadu. Koro emio nyak waduog teko kuom jopiny mondo jopiny first orang to wago kura nga. Kapok wakiwa wach kura because okinyal expect jakuo nego ne kura to dhi bedo ngama Yesu. To jopiny be akeno winjo be ni tiego gi makare e wi jotelo mo winjo be ni giyiero kose winjo be ni ikele fuongruok e nengo mar ngima nikech adiera kinde mathoth mag kisera mag ombulu japiny nyiso jasiasa ni tie koda chuth matinde ni pek mar ngima cha emomiyo dwaro matin ma jasiasa miye ni kaito bang'e jasiasa kosedhi malo kucha to tim tije yo makare ang'o matimore nyaka wa criminalize pogo pesa siasa nyaka wachak wacho